Jokanyo riwruok mar Lake Victoria Aquaculture Association LVA makelo kanyakla jopith rech koro dwaro ni piny owacho okete tim chike marito Nam Lolwe kaluwore kod masiche mag tho mar rech ei pi. LVA wacho ni koso keto tim e chike matayo pith mag rech en achiel kuom gigo makelo pek e pith mar rech kendo nyuolo masiche ma saa ka saa. Gikwayo migepe matimo nonro e nam kaka Kenya Maritime and Fisheries Research Institute mondo tim mapiyo kendo gol nonro e wi tho mag rech ma yande otimore e dho wath madunga. Wadwaro mondo sirkal okaw gini ma family. It is not a political issue. And mondo gibi giwach ni nam onego orit kama. Ingine nam ni oken mar Kenya kende. Uganda, Tanzania, there and mar the region, mar East Africa. Skoro gimatimore kandi concern marwa ni one ne wakwero certain things. Mawa winjore ni the new regulation nego be. Gigo did not say tem nyakasari. My back in the beginning of the year, mano wachako which gisani one in October. Tupoko temge. It is a bit not, it's not a good thing. To koro gik matimo regi, jidhie na jitimo ohala, jipuko gik moko, onge regulation, onge ngama nono gik malongo. To namo ni dhi kethore. Generation mabiro suffer. Kata sani, wanyalo rado gi tuoche, kata gik moko manyalo hinyo gi marach because of this lack of proper regulation and enforcement.